Nyakoram gajuang dakika en 32 tok sa pagari mar okinyi kamoro moro mintiere rokini machiegni e nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Okinyi makawuono nyakoram gajuang ken chien tich ariyo wantiere ka gi jafombo maro mano mar nyakalondo mar Ramogi mong'ere kaka Collins Okaka. Okaka ayawini good morning. Good morning, nichio nade? Achio makaru odiochieng' manyoro nino odiochieng' jogwego ramna jofwambo mag nyakalondo. I can wish you happy World Radios Day. Mano odiochieng' manyoro. Apoko rumo pod wadhi nyime kod hingo odiochieng' makamano. Kete kaka ing'eyo odiochieng' manyoro bende nitiere odiochieng' mopogore opogore ma bende ne waingo. Odiochieng' manyoro ma bende nokikore odiochieng' no mar nyakalondo e piny mangima. Hai kawuono be aneno kaka isemoki amoka chuth. Ang'o osetimre? Dongi nena isemoki. Mana kama nyakorom gajuang okinyi makawuono antiere ka gi gazede ariyo antiere gi The Standard gi Daily Nation duto tema bende wadwaro lidhoni okinyi makawuono ka bende Okaka kineno gazet ariyo gi Daily Nation gi The Standard gintiere gi thund weche mopogore opogore. Standard ema dwaro mar mondo mi wachak godo ahinya kaluwore kod rombe mopogore opogore mago mag alam makende kanyakla kod rombe miromo gi jopiny mong'ere kaka barazas ma bende koro oganda mapacho kendi pod wuoro ni dibed ni pod wantiere e campaign season kata bed ni yiero nwasetimo chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 8 higa mokalo. Kik giwuor nikech mae kaka e kit siasa ma Kenya en kata utieko yiero to korumo koseland jaloch ji pod ng'ur joma nigi ng'ur joma sherekea to siasa chakra chaka kaka kawuono ing'eyo ni piny owacho no lando ni gidhi bedo kod romo mar alam e bore Nairobi kaendi. Aeto bende kaka ing'eyo kweth mar Azimio la Umoja osebedo kod romo mag twak mag sebedo ka gidwa kod jopiny ka giloso e weche mopogore opogore duoko mag yiero ma higa mokalo kaachiel kod chal mar nengo ngima e pacho kaendi e kind gik moko mopogore opogore. Koro penjo maduong' ka en ni to en karang'o ma romo ma kamagi biro rumo nikech kaka ing'eyo sani ngima oridore mokalo ne oganda jo Kenya. Koro ipenjo ni to ang'o wadhi nyime kod lamo wadhi nyime kod romo makamagi to karamna lamo makamagi bende karamna kisomo matut iseyo alam maket kod magi nikech alam makamagi waseneno mane ma bende jatend piny jathoro timo chieng' Jumapil ka Jumapil wang'e ni entiere gi alam ogai mar Azimio bende wang'e ni entiere gi rombe mopogore opogore chieng' Jumapil ka Jumapil rombe makamagi ma bende koro giduokrego mano wanyalo ng'iyo piny prayers versus barazas gima nitiere ka e kinde ma bende alam mopogore opogore romo mopogore opogore dhi nyime jopiny to bende koro nitiere kod pek kanyaka sani nitiere Parliamentary Budget Office ma bende koro wacho ni uchumi ma Kenya nitiere kamarach oganda mapacho kaendi biro yudo hinyruok mapek ponono ni weche mopogore opogore ok bi nona. Kaka ing'eyo bende od bura mamalo osebedo ka nitiere yweyo ko odiochieng' makawuono koro chako giduogo ma achiel kuom twak ma gidhi bedo godo midhi mi pek en rango budget ma ohiu mano supplementary budget ma bende kamati mopogore opogore ma rango kata mochung'ne migepe mopogore opogore od bura mamalo dhi ng'iyane to ere kaka inyalo rakruok kod chal mar uchumi ma pacho kaendi kaluwore kod omenda makoro ibiro kethenge e supplementary budget no koro warito ng'iyane ni to gin weche magi dhi miyo pek kochakoro odiochieng' makawuono. Wach makamano aneno komi pek e it gazet mar Ang'wen mana kwa nyalo ng'iyo it gazet mar Ang'wen kama bende wach makamano omiye pek. Par ni rombe mopogore opogore ma bende kweth mar Azimio la Umoja pod dhi godo nyime pod gitimo mago rombe mag People's Baraza chakre mano dwe mabiro kaka bendo gai mar Azimio Raila Odinga osingo koro mar bedo gi romo makende mar seyo piny owacho kaluwore kod pek mar ngima wang'eyo ayanga ni romo mane bedni nagitime kaunti ma Kisii odiochieng' manyoro koro chor nyime nyaka chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 2 mana ka nisewacho ka odiochieng' makawuono bende igeno ni jatend piny Kenya mano William Ruto kanyakla kod mikai mokwongo pacho kama Rachel Ruto gin moko kuom welo modhial mane alam makende ma bende idhi time lap matuke mano mar Nyayo odiochieng' makawuono. Koro lamo
tineno pach jondi kata pach jotelo mopogore mantiere kanyo. Aparo ni nitiere gik monego mi pek sani kata doko ne ji lamo. Lamo kata Nyasaye be wacho ni itiya lakini nitiere odiochieng' ma iket thenge ne paka mano lamo Nyasaye. Aparo kwaselemo chieng' Jumapili kata ibedo ni ng'ama lemo chieng' Ngeso oroma koro en lemo ma kawuono bende en odiochieng' Valentines. Akora adhier nona to lemo kendo koro ido bag jomoko johera jomahero ok ang'eyo koro rita ne ang' ne we wariti en mana bende bedi wacho gani alam bende kilam e sema bende oganda nitiere kod peke mar ngima wan wagere mana fuong'ruok kaka jopiny. Kopogre gi mano bende Iti Gazette mar abich en kaluwore kod warning kata mana siem ma bende koro jolony ahinya weche mag ochumi koro ochiwo ahinya ne migawo mar treasury ponono no gibiloko okenge mano mar omenda kaka itiyo kod omenda e pachoka. Okang' ma kamano nyalo kelo midhiero ne oganda ma pachoka ka nyaka sani wang'i kaka chal mar ochumi nitiere ng'wenyo kuon ok osebedo mayot. Ng'wenyo kuon ok osebedo mayot kaka nyochi nene kata mwandu moko ma bende itiyo godo kaka gas mitedo godo sani nengo idho kata doko ni piny owacho osebedo ka miyo jo Kenya geno ne gik moko biro bedo maber nyime kaendi. To kaka ndalo medo sudo e kaka ngima bende medo ridore. Ang'eni Joyce Oduor dhi bedo gi twak makamano ka oromo kanyo saa 1 mar okinyi mano bang' nonro mar gazet kama bende odhi bedo gi jolony mago mag weche mag ochumi. Kopogre gi mano kaka odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 14. Pile ka pile chieng' tarik 14 mar dwe mar 2 piny mangima hingo odiochieng' mar Valentine. Santo mantra na ajacho ga ni kikerit mondo odiochieng' achiel mar nyiso hera nego bed ni inyiso odiochieng' kodiochieng'. Kata kamano kopogre gi Valentines nitiere mano mong'ere kaka Galentines ma bende joma mine ma koro nyasi manyien ma koro biro motelo no odiochieng' Valentines ma joma mine bedo godo mano baga chieng' Ngeso mano mar juma mokalo ma koro mine koro bedo godo ka koro gikeyo weche mag osiep giromo gi osiepegi mopogore useloke ma koro Valentines to biro chieng' Ngeso mokalo odiochieng' ma kawuono ten Valentines koro miyo ka idwaro ne ng'ato maua idwaro nyiewo ne ng'ato chocolate inyalo mana dhi nyime koro ma kawuono ni be kendo gintiere ma kawuono ni bo onyonore ung'eyo pange kata kamano to wakwani mana joneno kod jowinjo magwa happy Valentines. Akenya koro mgejua kawuono timo ang'o i celebrating odiochieng' ma kawuono nyalo mana nyiso wabiro bedo kwa somo otego kwa dhi nyime gi chenro makama kwa dhi nyime gi mapiyo gi nonro mar gazet kaka Iti Gazette mar 6 weche mag siasa otwenewa ahinya jumani gisani bende nitiere moko kuom jod bura mantiere e kweth kata mana duond bura mar Jubilee ma bende koro kaluwore gi jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni gidwaro mar mondo mi othich gi oko. Mago gin moko kuom jod bura ma bende mago jod bura mamoko ma bende nodhi romo gi jatend piny Kenya mane kar jot mare mar State House. Aneno moko kuom jotelo ma bende nodhi romo gi jatend piny William Ruto oting'o Sabina Chege wantiere Kanini Kega mano jod bura ma Yala Eldas mano jod bura ma Eldas mung'ere kaka Adan Keynan gi mamoko. Bang' romo ni jo od bura gi notimo romo bang' inyalo paro ka moko kuom jo od bura 9 mowuok e duond bura mar ODM be notimo romo kod jatend piny Kenya William Ruto kar jot mare ma Nairobi kaendi. Bang'e to nochako luwgi kod mago mag Jubilee maromo 30 ma bende ne owacho ni koro gin giikore mar siro lwedo jatend piny Kenya e chopo chenro mage mag dongruoge ma en godo ne oganda jo Kenya. Ma en wach mose nyuolo sekelo tungni e duond burano mar Jubilee ka bende ne giwacho ne gidwaro koro chako chenro mar thicho oko e apis jagoro Kioni Jakoma Murathe ka jogi bende wacho ni gine ma duond bura mar Jubilee ong'eyo gin kech no gin mano yiergi koro Kioni boramo kaendi ni ka jogi dwaro wuok to giwuoga to bende ging'eyo chenro mar chako wuoth achiel kachiel kido dar e duond bura to be dipeni mane ma kelo kata na bag ni duond bura mar Jubilee nyalo paro mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta
kane loso e gwenge mago mag Kisumu kinde mabende ne odhi e hik mar Magoha. Nowacho ni duond bura mar Jubilee pod nitiere kweth mar Azimio. Koro ing'eyo ni ka endi koro ji dochako pimore teko ni ng'ama ne goteku e duond bura mar Jubilee. Mang'eyo ni mae chakruok mar rumo mar duond bura moramora tok yiero kama ka gichakorega. Ibiro neno ka matin tin to joka kosedar nikech moro mido nyis ng'ato ni gwetao mondo idoge pap mondo ji opinyo dhi oyieri mano to pok notimorega e Kenya ka mana ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kene mano osetime kane nitie kanochunga Lang'ata. Sani warito neno ponono ni gibiro thichgi oko e duond bura mar Jubilee kata oyo Jeremiah Kioni bende pod oramo ni jagoro maduong' mano mar Jubilee kata bed ni ne oseyier jatelo e yor kojolo mane duond bura mar Jubilee. Kopogore gi mano bende weche mag siasa ahinya maluoro nyandwat mar piny Kenya mano hoho mar okak. Gisani koro mano woman rep e county mano ma Bomet mano mong'ere kaka Toto Linet Chepkorir mong'ere gi nying mar poch gi paka kaka Toto bende gisani koro iseyo ni en ondiko mana wedege e apisi kuom jotije 15 mantiere county kata mne apise iwacho ni 6 gin joggi wedege ma bende ondiko kanyo kaka jotich. Aparo ni gini ma iluongo gi dho ngere ni nepotism. Nepotism. To penj ka wedegi samoro gin qualified ok nek bende ndiko ikara mane tich mano bende penjo ma jomoko bende penjo. Wedeni ka gichopo rang'iny mar mako lemo mopogore mane dwar mondo gimakgo. Ginyalo maka lakini koro en picha mane ma onyiso oko kanyo. Nikech kata koro chenro mag tayo apis mari ok dhi bedo yo makare nikech ji biro neno mana ni kichopo kaendi manager maro apis mari en wuod wayu mara kene jaote jating ndai en owadu ken ori aparo no ken picha moro maber nitiere gik man kod lony manyalo mako lemo makamaendi magi gik moko manyayo ga tungni kata tiji krok nere maber to kaka naneno komigi lemo madongo ndogo nikech wacho ni employees kata mana jotije 6 mantiere mondiki apis woman rep mano ma Bomet winjo lemo momigi county manager winjo ero machielo bende deputy county manager nitiere county coordinator nitiere field officer communication officer media personnel mago duto gin wedege mago wedene te kore paro nade apis ni en mari kose en mar jopiny nikech in apis oken omi mana teko mar taya apis lakini teko to ni e lwet jopiny koro ino kitine wedeni itiyo ne jopiny. Bas nyaka sadi koro sedonjne kanyo gi ntiere ji ariyo mosedonjone kanyo Collins Bano gi Stanley Kiprotich ma bende koro osedonjone e doho wabiro neno kako kang' ma kamano dhi mana mapiyo okaka kwa dhi nyime. Kopogore gi mano bende ntiere weche motenre kod nok mar arita kwe gwenge mopogore pacho ka ahinya e nyandwat mar hoho mar okak mano North Rift. Nyaka sani koro Natembeya mano gavana ma Trans Nzoia koro wacho ni obila ahinya mantiere e gwenge mag North Rift gisani koro gitrade in gichiwo magina imiyo gichiemo gichiwo magina koro okang' makamano osebedo kanyayo nok mar arita kwe to okang' makamano kaluwore gi Natembeya owacho ni gitimo kamano kaluwore ni piny owacho ok osebedo ka chiwo ne obila makamagi omenda mabalang' mag allowances magi. Nyoro naneno twak mar Natembeya governor kod tipo mar Citizen nitiere gi Trevor Gotieno to nitiere gik mane kane winjo kowacho ibuoko nono ka bende wadak Kenya kata ka bende nitiere ga piny owacho nitiere ka Natembeya wacho ni piny owacho kadwa tieko jonjore gi makwalo dhok manego ji nyandwat mar okak nyalore ten mana ni piny owacho ok chik itgi ne jogo man kod lony ewi kaka jogi timo monj makamano nikech Natembeya ne nyalo paro kane pok obedo governor ne en ga
commissioner regional commissioner ma Rift Valley Oroma Okak machiel kuom gigo manotemo kedoga ahinya ne gin timbe jonjoregi aito bang'e kani neno twak manyoro no nitiere jod bura ariyo mawuok achiel mawuok ariyo ne achiel ne wuok Baringa achiel ne wuok yo Pokot malo kocha achiel kuom gino wacho ni jogi jonjoregi gin gi dual citizenship men japiny Kenya to japiny Uganda piny libamba ma Uganda masa mineno ka piny owacho ni koro keto gi tesri mar law record gi iye kani gidar giringo gidonjo Uganda ka kwe osebedo ni gichak giduogo jogi bende moko kuomgi thothgi gin jogo apisas machon mane nitiere e lweny mare gin jolweny mag gin gi lony mag ng'eyo jogi kaka biro gi ng'eyo riekni ma nyalo rakore kod apisas mag obila gi kata jolweny gi nikech gin kod lony mararieya e paw arita kaendi nikech ne gisedhi e rutaya koro girito ga jogi apisas mag obila gi kodhi monjo gi kocha mondo osetgi giwuog e bunge ka girito gi magi donji ka gisedonji to giwuok mane gipondi to giluorogi gichal ka gima koro ogogi gono koro lwenyo chakore to nyaka sani kata kaniwinjo kaka jatend piny notwak mano Nakuru chieng' Jumapil nochiwo kata mana nochiko mano jatend migawo mochung' weche mag arita kwe Kindiki mar mondo mi odhi e gwenge mag North Rift nyaka koro achiedh nade makamano rum tachiel gima nomako dhoga e twak manyoro ni kata ndek kalapapla minyalo meny godo jogi ka gin e bungu piny kaendi onge ndek kalapapla achiel manoter malo kono nitiere apisa achiel mar piny owacho matinde maringo kod ndek kalapapla wach moro matek ahinya ka bendo okang' makama nyaka sani nok mar arita kwe obila ma pacho kendi pod kedo matek kod kocha wang'ino biro bedo kwanono gazet mar The Standard kama mar Daily Nation kama bende nyaka sani bende jatend piny Kenya koro ochiko obila mag KDF mar mondo mi okony e kedo kod nok mar arita kwe kopogore gi manada ni watik gazet mar The Standard gi it gazet mar Apagareyo kama bende koro achiedh nade mag winya story makamagi kata mna weche makamego sejabedo kelo kinde ka kinde mano e kar pidho ochele mano ma ahero kama winya osebedo ka kelo achiedh nade makoni kod kocha ne jopur ma bende koro ka bende gibiro bedo ka gikeyo higane gibiro bedo ka giyudo lal mar ohala mathoth nyaka sani wachone ni winya makamano ginyuolo mapiyo to ginyuolo mapiyo ka gisenyuolo mapiyo to koro rochruok gikelo rochni mathoth ahinya e paw ochele jopur mag ochele osebedo ka ywak ahinya te kaunti ma Kisumu kaluwore kod midhiero mar winy inyalo paro nene dwe mokalo chak dwe mokalo dwe mar ariyo piny owacho mamalo kalo e bad migawo mar pur ne ochako kuo yath mane kedo kod winy gi ka bende jopur mag ochele ne ywak kaluwore kod lal ma giseyudo okang' ma bende ne miyo koro monj mag winy gi ne miyo koro gikayo ochele ma pod ok otegno nikech koro kata gikiwe puodho kanyo idhi yudo lal ka ikaye pod idhi yudo lal koro ne giwacho ni molo gikaya kamano kata koro giyudo matin to gikwano taparo ni midhiero mar winy ni kata Kenya ok en Kenya kende nikech jogi ne wacho ni kata piny Tanzania kocha ne gintiere piny Ethiopia bende ne gintiere koro kik wang'i piny libamba wang'i ane to marwa niro kaka nyalo kedo kode mapiyo kaka nyalore mondo mi jopur gi oyude yuto moro kaluwore kod luya ma gichwero sama gipuro ochele ochele ok yot to bende kata mana kichamo nikech winy go chamo ochele gin gichamo en winyo mabiro iwacho ni milion ko umore kamoro chal mire to oyweyo paw no te kata kamano naneno kinde mokalo sirikal kaunti ma Kisumu bende notemo keto kanyo yor lony manyasani minyalo negi godo ne giketo drones kuonde makamago kopogore gi manyakorom gi jwang'o kaka dong wadonje gazet machielo mar Daily Nation nikech aneno ka thuolo bende ringwa dongi matin ne dakika 10 mar tieko nonro mar gazet mondo nyawadwa Joyce Oduor donj gi twak mokwongo e chenro mar piny Daily Nation ka thuond wach maneno komi pek
En kaluwore gi nok mar arita kwe nyandwat mar Hoho mar Okak ma bende nwatwake ka bende nyaka sani jatend piny Kenya koro osechiwo siem kata nochiko obila mago mag KDF mar mondo mi oriwre kod obila mamoko mar mondo mi onya arita kwe nikech kinde thuolo mar dweche 6 mosekadho iwacho ni moheo oganda 100 osetho. Obila 16 bende osetho kaluwore koda maundu mopogore opogore e gwenge mag Hoho mar Okak ahinya nyandwat mar Hoho mar Okak. Aparo ni okang' ma kamaendi nyaka koro nyuolo lemo kik obed abeda wach nikech jatend migawo mar arita ma iye Kithure Kindiki osebedo ka dhi Hoho mar Okak malokono te mana weche mabuogo ibuogo jogo to jogo gin jok ma ok nyal buogi ibuogo iwuoyo to giwinjo awinya nikech be gineni to bang'e no to gidhi kod njore magi makaka pile. Aparo ni koro piny owacho nyaka koro ne ket sinani mar neno ni gitiekore kod jonjore gi chutho. Erokamano ahinya. Moko kuom weche mabende mi pek e it gazet mokwongo mar mano mar The Daily Nation. Kineno tipo ma piny kae mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta manyaka sani duond bura mar Jubilee en jatend kweth kata mana duond bura mar Jubilee. Sani gintiere kod pogruok ahinya kaluwore kod nitiere kweth bath jood bura mamoko mantiere kweth mar Jubilee ma bende koro osebuono mar tiyo kod jatend piny Kenya, moko bende koro nitiere Azimio. Koro gisebedo ka giwinjore makare. Ang'eyo gimoro amora man gi chakruok mare nyaka bed kod gikone. Duond bura ma e Kenya kaendi ma osebedo e paw siasa kuom thuolo malach nyaka sani mopogore kod chama cha baba na mama en KANU en duond bura mar ODM ma paro higani gidhi ingo igni 10 kod 8 nikech ODM nonyuole higa 2005 mano ndalo referendum mar machungwa kod rabolo cha. Jubilee motelo ne Jubilee ni wan kod TNA gilokore gidhi e Jubilee ma aparo ni kaluwore kod kit telo mantiere e duond bura ni ma e chakruok mar giko mar duond bura mar Jubilee. Koro onge gima biro bedo kama manyien moro malich ndi. Wach machielo ma bende biro bedo kwa rango e gazeti mano ma Daily Nation mapiyo en kaluwore kod tho manen jatend migawo mar weche mag limbe mag pinje ma oko ahinya e kinde mag jatend piny Kenya manosetho mano Moi mano ng'ere kaka Robert Ouko nyaka sani en higni moheo 30 yani ringre mare ne yude ka owiti. Koro mano duto te bende biro bedo kwa ng'iyo ka bende familia ne nyaka sani kwayo mar mondo mi otim nonro e yo mapiyo kaka mana kwa donjo mapiyo nikech weche mag arita kwe makamagi nwasebedo kwa twake wadhi ne it gazet mar 4 kama nyaka sani Attorney General mano mapachoka mana kwa nyalo ng'iyo it gazet mano mar 4 kama bende sani koro ntiere weche motimo chiemo motimo nyinyo wach makama kwanwa lose gi sani ahinya mar nok mar arita kwe nikech sani no kadhi mayo wangwa it gazet mar 4 mana ka director marwa nyalo ketonwa kanyo nyalo yudo ka kanyo koro wach chiemo motimo nyinyo mano mar jiemo mabende osebedo ka kelo paro mopogore opogore ne oganda mapacho kaendi. Sani Attorney General mapacho kae Justin Muturi koro wacho ni gibiro loso aput mano moting'o jong'ad bura mopogore opogore ma bende koro biro twak ahinya kaluwore kod okang' makamano. Nitiere kweth makedo ne ratich oganda ma osewuok ka kwedo okang' mar piny owacho mana gin godo mar ng'iewo chiemo motimo nyinyi mago mag GMO gi ka mano higa mokalo kane gikone koro ne gigolo kum mane geng'o ng'iepo mag chiemo gi mag GMO ma okang' mabende nonyuolo paro mopogore opogore pacho kaendi kowuok korka josiasa jogo makedo ne ratich oganda. Koro gikone koro Attorney General Justin Muturi wacho ni odhi chuga put mar jong'ad buche adek mana 3 judge bench mabiro winjo paro mopogore opogore ng'ur ma osebed ka chwalogi mondo ging'ad burane e yo makare mondo mi kik ng'ato wuog ni piny owacho kawo okang' ma kamaendi wan wakwedo to piny owacho dhi nyime. Koro paro ni ma en okang' maber nikech koro ng'ato man gi ng'ur ibed japiny ibed jago makedo ne ratich oganda kata josiasa kweth makwedo piny owacho koro biro yudo thuolo mar chopo
e nyim aputni mondo gigol pachgi. Kopogore gi weche maluoro Ka jalony. mana kamano kopogore gi weche maluoro doho bende adwaro mar mondo madhi mapiyo piyo ti gazeti mar aboro mar no weche motenore kod weche mag somo ka bende koro piny owacho ma pacho kaendi koro dhi nyime gi chenro mar keyo buge mago textbooks e skunde mag sekondar ma adundo kata kiero junior secondary ka nyaka sani nego bed ni chenro mar keyo buge rumo chieng' tarik 24 mano mar dwe mar 2 nyaka sani piny owacho osekeyo buge makamago e counties madiroma 20 ka bende jata chenro maduong' mane duol mar KICD Charles Ong'ondo wacho ni chenro makamano dhi nyime e yo makare ka bende jopuonjre mago matimo curriculum mar junior secondar ichunegi buge 12 gige to keyo buge milion 1.2 to nyaka sani giwacho ni pod ok gichopo kwan ni kaluwore kod chenro mar goyo chapa bugegi ma bende kawo thuolo malach koro ngire Ong'ondo ma en apisa maduong' mar KICD wacho ni kata doko ni gigeto kwan makamaendi to gin kod pek mar goyo chapa mo bende oseduoko chien chenro ni ma kamaendi mondo mi jopuonjre yud bugegi e wang' sa ting'eyo ni ka jopuonjre onge buge to onge kaka chenro mar somo nyalo dhi nyime yo makare koro nyaka to gibed mana gi bugegi to it's koro iwacho kisungu wacho ni it's time race against time kopogre gi mano wadhi mapiyo piyo kaluwore gi wach maluoro man waselose motelo maluoro tho mano mar Robert Ouko it gazeti mar 12 mano kama bende nyaka sani familia mar Robert Ouko dwaro mar mondo mi nonro mar tho mare mar mondo mi oyangi ka nyaka sani en higni madirom 33 chakre ne Robert Ouko ne tho ka bende nyalo paro kaka history kan wasomo nikech kindege na ng'eny no tho e higa mar 1990 kendi kado se nyuli higa makamano ka bende no yud ringre mare Gotalila mantiere koro e kaunti ma Kisumu nyaka sani en higni 33 familia mare pod wacho ni Ouko nonegi nyalo paro ringre mare no wang' gi acid kama koro nyaka sani koro gintiere gi geno ni jogo eko mabende nonego wuodegi biro wuok okayanga nitiere report mane od bura mamalo nitiere kamati mane ochuogi kod od bura mamalo mabende ne ochuo e kom kod jaod bura machon Gor Sungu mane timo nonro ewi tho mar Robert Ouko report no kenyo chane no sigana moro achiel kuom tipo ma pacho kaendi report no kano chopo nyim od bura nobedo kod tungni makagi kacha maywaruok nobede manyaka sani jogo mane otuom nyinggi e report makamano moko kuom gi osenindo gionge buo piny kaendi ma sigando Ouko ni aparo ni biro kao okang'eyo to biro kao higni mathoth mar mondo mi onon mondo okola ne iye mondo ng'ane tang'o mano timore ka nyaka sani mana kaka iwacho ni nitiere moko kuom jogo eko mabende niseyo kod nek mare ma nyaka sani bende nosetho kopogore gi mano kaka nikech sa achiel oseromo bende aneno ka welo bende osechopo dong' watiek gi Machinglo mano katun mantiere it gazeti mar 6 lakini Machinglo ma kama inene nado odiochieng' ma kawuono en odiochieng' hera World Valentine's Day tanno ka Machinglo ma kama bende nitiere gi hera moko ewiye kanyo nitiere opposition kweth mapingo piny owacho to bende nitiere government kineno kacha mano piny owacho nitiere kaka kijiko bende bur itoko kuma chiemo nitiere koro ngene aluore mana kaka ojiko mari rom bor mar ojiko mari kinyalo chopo kaka guchi bende nigi chiemo lakini piny owacho ma wuon agulu ka lakini kata kweth mabal kod piny owacho bende gagulu koro ing'iyo ni to agulu mane me inyalo chodhi yo mayot taneno naka jogi chodhe mane yo mopogore jogi chodhe government kendo gichak gichodhe koni nitiere moro bende matimo en chodhi ng'ato chodho koni ng'ato bende chodho kocha en wana ndusna biuna nyakoro mge jang kaneno tipo mag jotelo mantiere ka ing'egi ok adang' wacho ni gin jotelo mage pichni makamago chal ka jotelo moko mwang'e pacho ka moko bende noromo gi jatend piny Kenya mane kar jot mare mar status kaka wachni mogik kotiko nonro mar gazeti aonge gima thoth en mana ka wuok kaendi koro kuchakore saa 5 adhi e mesa mar kawo weche manyien mar Ramogi Radio ilendo kaundo chakre saa 5 nyaka saa 10 koro
kawuono bende UEFA Champions League nitie. Koro kik nangino kwa nyal tieko nonro mar gazet ko kimulo wacha dhula. Koro kik wainya kik wainya gi maua. Wangi kong warome. Sani to ni Manu namba di? Manu sani mamako ng'ut ng'ato marach. Oyuyo mane ng'ut ng'ato. Erokamano ahinya Collins Okaka kuom biro e nonro mar gazet. Adwoko erokamano an bende. Mana manya korom gi jwa mona jafwambo marwa mar nyakalondo mar Ramogi Radio mana kosewacho ponono ni dwaro winjo Ramogi Radio kinyi ma kawuono itudri kode chakre saa 5 nyaka saa 10 kabinde biro bedo kokelo weche manyien matucho e konde mopogore opogore. Koko mano gi kanyo bende wakelo wa giko mar nonro mar gazet momore kawuono e kinde Daily Nation gi The Standard idhi nyiew wan waseliedho bende wasemi kuku mar wach mar weche mabende opogore opogore e gazede ariyo gi kanyo bende wakelo giko mar chenro makama mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupenye Twak mabende dhi bako nyawadwa Joyce Oduor kabina neno kotimo hikruok makoni kod kocha mar donjo gi twak makamano. Richuru masani nyinga Sharon Ng'ao.